wang'iyo ka be nitie gik mogeng' kaka mabati mogeng'o many miyo ng'ama ni oko ma onge gi gima nyalo timo iye kanyo ok nyal donja kamano. Mogik wang'iyo ni to bende nitie ginene jok matiyo kanyogo be gin gi accreditation card mar National Construction Authority mag funde, to be gin gi helmet, gin gi overall, be giritre yo ma kata kapo ni gimoro nyalo biro yo marach ok ginyal hinyre. Koro kwang'iyo gik moko biro gi onge, to achiel kuom gi ka onge to nyaka waket X. Mwawacho ne wuon ng'ama yudo katiyo kanyo ni odini onego bed ni wachunge nyaka ma bedie. Koro mano X no pod waketa keta sa moyudo ka achiel kuom gik moko biro ma kwano onge kanyo. Kineno injinia to ang'o magwenyo mogik, nikech chal ka gima tiyo lakini jogma luwo yo mar mibadhi be pod nitiere. Ang'o machandu mogik kineno kama? Anyalo wacho ni en wich teko, nikech ing'e ni wich teko samoro kelo ga miero. Wich teko ni makwayo ni kuom jok ma dwaro ni mondo otim gik makare, wabedo beda mabolre, wawinjuru wach ma kuom offices mekwa mane ground, nikech kwa biro ok wadwa ni wabiro ka joma okelo wacho nango okelo tulo kamigede. Wabiro mondo mi wabiro mondo mi wachiw mawaidha e yo manyalo miyo gedo dhi e yo makare. Koro wadwa ni watii kaka wan partners. Wabiro to mokwongo bende sudo iro machiegni ng'ama gedo to be gik mogero gi nene ka gimoro nyalo bedo kasoro moro to koni ka ber kata karach. Mane ka don wati kik watigo ka gima waluorre ni joge ni koni joka ni koni.